Bas. Yes. Ma ilungo ni MC Mari Naza Kongo renege chake kore kumni aliyoto por chwako sete rongti. Ilungo no Mari chieno jama mbele. Mbele mineno to chieno miduoge yodo. Bas, ambe ka wuda wuogo ko ni bana we wach baten. Awuo ni donge? Awuo. Bas, awinjo ko Kenya lando die wan wakwero bari ken watima go. MCs promote jothombe. Yes. Ano kanya go thomba mondo promote go Tony. Nyaka tima na githombe Tony ka promote go. Koso nango? Tangomi yonda alomo na nga Tony to negi pako gimatembo sandi kokora wuok to videos go mbagi kawo gi miyo strike. Nisani ki wuok no mari la. Jo YouTube noro na message magi report ni ati Kenya a violate privacy ge. E video mono kete guys. Video no ani mana kete kenda. Aloji panora no keto video no. Asumbi TV keto video no. Jichiegni te keto video no. Mana be na kete. Don kata indi keto video. Angomi ani magi report ga. Ha? Kasto gigocho ni usiepena gikoro ni ati ne kiawan wakwero mari kwa no kwera kanye. Giwacha dier. Keta ndega ta screenshot mar message mene ndiko nani umari. Biwa wuo kama. Ngato ka ngato peje ni umari doga winjo ni jogo no luonge metemi chango ridhi. Meeting mane mono luonga. Ha? Wo. No ka luoro ngato. Keto kata kiketo strike to kikete ngema na ani ngeno ko chuna. Mari mbele ko si dongi chiemo. Achiemo maber. No leto bichulo. Pogena ka biode ni ado. Ndo wacho nini pogo rigi joga moko. Ana pogola. Ana timo gi gena kenda. Ana ok tim na gimoro. Onge ngama timo na gimoro gadedi. Ogo kendi. Umari ogo kendi. Le ade makendo. Ile mikendo. Ade makendo. Kati wuotho ka mwana tingiyo go. Ne kopo ni ngato timo ni kata gima ber kato ber mano timo ni gima sengol. Kik ber ni ati kore dwaro ni mondo marach te koro eme overcome. Jichwanyore to ok tim gama. Ok tim kama. Ok tim gama. Nikech kopo ni ngato yanyi kawuono kata ka yanyi kawuono yany dhi rujore. Koro ini nego ngano. Ni ngado ite ngech ngeni ngado to kingado ite to this iko manyaka chien. Ji obergiera to jok mabe chokore meeting. Collect from both sides. Ok ni wini ka side achiel kose kodi ne iti wacho ni akare nyathino dwa chachi. Kare nyathino ra. Ne nyathino ra. Ne nyathino ra. Wuona. Wapuonjre uru ni kopo ni nitie gimoro marach. Manyng'ani kede kanyakla ok ni winjo ng'acha kase chako wacho ni bwanu mari leng. Kendo mari yuar na opeti. Kendo mari mano to childish. Kendo mari rumo jamani moko rumo. Kolela no mako piny mang'eny mana kolela ni gon. Kwani kamoro nitie kamoro michoke comedy ni ng'ato ang' ni room. Ne kamiware. Iwaro comedy ganye. Tije mose wero morumo ni. Kasto ng'ato wacho ni ati ni wawe umari uo mari lando alando pieri. Ni wawe umari lando alando lundi. Alando lundi ni umari inuo umari lando Bana sani wabiro marach mam. Ji chwanyore but wawe bi uru behave kama no ni ati kopo ni se chwanyore gi kwani ji adimo se chwanyore gi jowetene. Ji adimo se chwanyore gi jowetege. Chwanyore gi chiega. Iselando no? Kalando ne ng'ato. Isego lando mini nyiew ne? Kalando. Wabie guru macho kasto ineno jogo. Ema kose timo to gichago inbox ni bed machwa. Abedo manyo. Gino mesa mondo yolosi. Abedo mare. Abedo mapiek. Koro anodi ade ani bed machwa. Anodi ade ani bed machwa. Adi bedo machwa kaka winje se wuoyo ni. Kota do bedo machwa. Bata bedo machwa ka umbuse kono jo piny adieri ni uwe male to kurane. Kwani ji adima nyaka DJ dongo keto thumbe ji. DJs makuru ji onge kagi. DJ go thum. DJ go thum. DJ dongo keto mana thumbe ji. Benji. Ha? DJ Bomba. Promote manager thum okogo thum. DJ Vinci. DJ Purchase. DJ Lighter. Ise winjo thum moro ni ati koro ma DJ ogolo kende. To DJ go ema promote ji nikech samo mari uketo thumi moro ge walo. Eka nitie jomoko ma neno ma jothumbe e walo mag ji. In fact on India ma wang'eyo nikech Omari bokwa wuok. Ha? Bokwa pa. An kadhi gi Tony dala ji penja ni mano Tony no tong. Nyowera go. Tony jadundo ko Tony ma. Dakoni ma iluongo ni Tony Ndiema. Ke jadundo chero ko ji penja ni jadundo. Tony ko pedala. Ne awinjo no se wacho ni strike okugol kugol but koro we uru live na ok ni ati ni kumora mora ng'ata korikone ichoka e grube mag WhatsApp ing'eni kopo ni ichoko ng'ato oningo bed ni isewuoyo kode ni Omari wachungi kama ji ichunge ti okadage but oningo bed ni wuoyo koda koro ani we ati discuss e group WhatsApp koro ng'ama dhi kelona
YouTube no. Wawe. YouTube. YouTube no pod wadwa push nugo mondo chunge kata ka ene apar kuse chunge to umbe koru hit ungade thuma lofa beach ungade 5000 uoge mi ade ungade 5000 okni atini ngatu yuarugo moko pande no ne ngamu yuarugo ne anadaki mabati ana wuotho ke tienda awuotho ka kale marwako to ini ni gari idake manison yin gi business ni angomi yuari ne nyathi angamu ni wagani nyathini wawe nyathini pacha ten nyathini to rumo nyathini content rumo ne ngamu yuaro go mano nyiso ni ngama podi luoro koro un keta strike me medi strike teknio kiketo strike ngimana gimanya sai no pango na poda de go mbele getwon gimanya sai no pango poda de go mbele but imbi ngama inbox Tony gi manager ne kone ni ogol gino kore ki donje advice we advice atine no ka gino enya ano kadero na chandora andong na ponga kata na dake ginya kamano basani ni dugo dogino ka denda ni dugo nikecha se fwenyo ni ati gik magilando ke makoro mia cherne o ka ko gidhi gole to mano sawa kare koro we uru gole kata waingo bwana goro kai oyie ni mambo tosha wainga bari yako waingo benika kuna mwingine hapa tulikuwa tunampromote saizi anachukua hizo video tulikuwa tunampromote anatoa kwa YouTube anatuwekea nayo strike kama pinyonge Nyasaye mane polonge maber ni an kana chieo totoni ndiye mema kongo chako go nyako moro chieng mono text openja ni bwana mari inonge giminya paro kopogore gi Tony ndiye true mano comedy to nie makase timo kamano ngato koro kao video mana promote gigo ano kaja thum kenda ndiko pinganyo ni Tony ndiye madaka ndeke ni umari nash we donc samandiko kache ni Tony ndiye ji ane masele nikech ano knieti ni agothum be anonge chieng mana ngao bana nani atiero koro jingada iwinjo to kopo ni ati ni ase promote kendo ndalogo to ne ber kendo ni nyamia transport umari the god ni nyamia transport mini mi ago matinde lando o samoro kod Tony moro makawar wako samadu atimo bi emakoro kono jini ani ngeno mari ni netiyo nyaka gi kode na aya samuke tu gweno moro matin kwani gweno na chao ma Tony den samuke tu gweno moro matin od Tony asekayo to kamera okni pacha ne thin na promote go okni gweno ne od Tony mananya chame koro gweno ne masani ilando promotion chokne gweno ne masani dhimbele ni anu mari ne chimo. In fact, natimu videos like almost every day. Majo moko pa kata ni ati abedo hosted gi Tony ndiye. Jo moko ko nani ka nyaka kani ati ni TMCs moko musiku mana maluojo thum makaja thum onge genya survive. Sani koro ero Tony ndiye mano no wuoko weya. Iwejo. Asetho. Asetho. Do sani no kichimo maber kata chama lot. Okay, moni chama lot chiemo en chiemo nikeche after all geni chie. Arofu ke macha macha onge gimoro ni mara kuode ni chamuri onge gimoro ni ha ni mara kuode ni chamuri mara ringo dungo mame kuode ni chamuri wuk mana kaka sekuma wuk mara ringo na mara mang'eny wuk mana kaka sekuma wuk Nyasaye gosemi gimoro matin kasto ogenyo timo diploma opakore ni otimo diploma keno timo degree keno timo ngo ICT angoma moni timo ICT no modi promote go channel instead mar nego channel mar wadu kaso jo ma support to biro mana kona ni umari ane dembri umari ane leng taleng to gini medo madhi ngato ba mora ke dhiye osiepni mora ma ge yudo gikono ni keno mari timango nyakore lewi ndo no gochni no gochna ba ha ni Omari Maraj Omari Maraj an poko manya gimbe giwacho ni poko manya koro wari to mondo wamanyre to dangi rit ngamoda ke manson ngaman gi gari ke maluongo ngama onge ge gari nikech eno nya biro pe kan fea onge go kata madhego kumoro koro mabiro go ira yuro ga mabiro go ira yuro kanye watimuru ne akopo ni Nyasaye mi talent moro matin wetiyo ge talent no mar tieko ngato that is not the reason why God gave you that thing casting any joge no the nyaka to an extent mar wacho nyinga ni atikeni ni ati atimo P1 ki angama mono puonjo jo P1 bedo machwa P1 na we donje nikech mano fi in moke timo P1 ina ngamo ni yao factory ni itie iwe daso fans kaka wadaso nikech kaka daso fan kaka daso kaka share link kaka share in misomo angamo ni weri ge link in ko ribeda imbe donje kuma ji donje no angomi yini choko ji
ichoko ji nikech piny otami idwa ni ka ng'ato choko ang'o kele matin kore kwa cham mane kaka dakambe koro in gi diploma ni gi degree ni we wuoye piwanda iwinjo piwano no mano mara piwano mano mara nitie jomoko somo mang'eny to dhi mbele iwinja to nitie jomosomo to be onge tich ka in iwinjo gi nitie jomosomo madongo to onge tich ka in to e kona ni ati ng'ato kona ni ati ni ka wuoyo to abiro rumo ka in nikech kata in iserumo iwinjo to e wacho ni wuoyo na mawuoyo go baladi alando siandani alando pieri ni ati alando were uru koda kuseketo seterae keta koro an we awuo mondo ich wang rum dong ne kanyocha dhero sani gik mawacho go magolo go stress ni kasinge ni giwuotho e band mora mora iwuotho ne kikutigo man kevo maka wile ka oni dwetio kodaga kevo donge miyo stress man makono kevo ni bwana kevo wewe matin okadwa stress kevo maka wile ka okani bwana mare kikibed Nairobi tionge tich biwati binge gik mono dekne kevo li pek in mano ng'ata dier yenu usechwanyu koro kona ni jogide mi oxygen dongansa ni de koro mai wati murunea kumwadhi e podboro siepena kati sebedo sita ngima podboro ikia gi makiny kaka amba kia koro ani mawe paro nanu mari kia gi makiny imbe kia to king'eyo to dhie kiny no wewa kawuono ing'ata majathum ng'amose promoti kata promoti mana mathen yie kata ana yie maber ni eti Tony was my great friend Tony took me as a brother temo mi ambe na keto gino nikech brother ni mike iketo gire and no ka keto gire ni eti ni koro ni nadwaro gango na keto gire monda sele because samana dika Tony ambe an ge fans ga go neno wacho ni awa Tony ninga to Tony Ford jogo follow Tony koro sane gi lokore gik mana follow go gik mana miyo go ji follow go gi lokore koda tung mosuo gi reporta nyaka ka YouTube ne gi video ma ji oketo turi ni ati aketo mar Tony Ndiema mono wuone kende do no wuone nyaka MCs kwani ano kan MC ondese ibawacho ni ya one wabedu kanyakla tumulo jiwere sinino ka wadu dongore nimbi yeye gidongruok mae yeye gidongruok kaminyalo support kose japita wacho marani wacho marani eni winjo mako wacho ne ni jo piwan ga ngamo no gipuonjo ge ni ati publicity kata negative kata positive mano uso ge koro gin giketa ni an gino ne an item ma uso ge kende ka kolando ni ji to social media to kasu ji ni ling loyo duok sani jo era kapo ni weche moko weche an gimi kudra kia gande ineno weche iloso kapo no mari dire kamano dia genes to jibet pinjo ji kware nguono iloso wachni ka jibet pinjo ji winjo ni mari no timana ngoto no timore na we bonda koni kuma mistake no ya ineno ka ji no dhi egesa an no ka dhi go ngato ero Kofi Makadori no luongo Tony Ndiema ne Tony Ndiema riuri gi joweteni to ka ngani we gocho sama koro iwo wang ka Kofi ne wuoyo gi Tony Ndiema ne dwa na kawo microphone monda yanyu Kofi and Kofi onge gimosetimo na and what they were saying was the truth of the matter dhoni ne ng'ato wacho ni ati mano nok the right time to joangla be onge kuma de chok gi mewachi kata gira ne sani gi ng'eyo joanglo ng'eyo give you mana status gi wacho ni bwana mari yuar valaga siji mari yuar nyof mondo yude ng'ama choko uma wachi ni ogenyo bet ka Tony bet ka mondo gilosi onge ji chokore mana Saliel so Tony Kofi was also right mar wuoyo Saliel nikech joangla dito mondo kitho gi chokre timni ang'o sama gimoro timore onge tokni gi kia ginge maber kendo ng'ato yie nyaka screenshot ng'ato yie nyaka save that status kendo kidhi live ng'ato yie oyie nyaka record live no mondo wach ni dongo mari ni kuma to mondo mikoro wabede association maji chokre ma wach ni bwana gimoro rach kama ikind ng'ane gi ng'ane onge koro gino no chakore kanyo koro kwasitieko show adwa dhi pare ochul ji te ochul nyaka jaongengo an kora dhi kwa pesa tinyiera ni babu in kore kibiro pesa rumo
Tapenjo gini yawo pesa rumo nango ni be ikonyo wadi bede pesa doko rumo. To fans gin jok miwuoyo go. An samono jipogo pesa no, I was talking to fans. Gikona ni bwana Umeresani Tony dhi maber. Tony waneno ko improve. And sami wuoyo gi fans kamano koro chieng' kuchoko kumoro gibiro. Koro an adicha wuoyo gi fans e yegesa. Gin noko gisepogo pesa. Iwinjo. Koro jogo weka giweya gesa ka in fact police obiro sechego. Bana donde wan kodi Nantiere maber gina fa. Jaka kofi manga dore ne tielo nendo biro maler. Koro ne kopone sama police obiro no. Dongen giringo gidhi gidonje gari. Kiyo no lor nus kama. Kaka dhi e chopiti gari ne. Kiyo lor full. Mani ngeni manu nyisi ni jogo are not there with you. Mario maka. Gino maka gin gisebet. Ochoko osiepe mamoko da Kisumu. Osoe gari upo. Koro jo gari dhi wanjo akala wan wadong mondo makwa. Awi kuma wi maber, odhi olor gate. Koro wan kod gate. Koro geng'eyo i gari amba ng'eyo ge oko. Koro ka gisebet. Seche go aonge kata siling madhi chame. Chieng' no kata drink moko madho gi. Koro aonge kata siling. Tago chuni wuodo kinyo. Kech Tony ndiye matong'eyo ka manager osechudore, manager ni jachudrega. Kosechudore tagochone. To koro ni ababu wa orni gimoro gani. Koro chieng' bwana aonge kata siling. Agochone Tony ok mag Simba. Iwinjo gi. Donga dhi ema dhi Mshwari. Tawlo siling 100. Adhi chamo. Iwinjo. To nie magase chamo gino. Chopo saa uchiel. Prabich moro dong awacho ni wakaw go bundles. Iwinjo ndesi. Prabich moro dong mana kaw go bundles. Awacho ni kare koro waket video ni. Gimbe koro gineno importance na. Koro gigocho. Ema Tony kona ni abab. Gol video ni. Iwinjo. Tony promote. Mano video margine. Mano video ma Kofi ne wuoye cho. Iwinjo. Ma Kofi wacho ni bwana wanjo migori wiwa tek. Ema aleng. Koro the following day, Tony kona ni babu dongenye biro. To wadhi ne wan gi nyien makoro sani MC nene iluongo ni MC Konyango Mose. Wadhi nyake od Tony. Wadhi nyake od Tony. Kendo Tony kwadhe to ayudo ka pastor moro no biro leme. Wabed gi pastor no kanyo wechamo gwen. Nyaka saa 12 piny olil. Dong wawuok. Kachopo bi center to Tony kona ni omera. Dong na koni ni biot. Ta koni kore ka yao di penja ne pastor mowe kanyo no. Kare kore itimo nango ka gine mono gichika to gine mo gibiro. An natima ng'o maras. Okwa mor. An personally okamor nikech gicha dwe tiek chieng' no. Dunena ni an very important to me pesa na doko reach this level. The teacher de mbele. To kata ka ne pesa onge kaka sani ogenya kona ni ati an ka koro Tony nokelo siling 3,000 amiyo jotugo in noko miya mari koro anatimango ang'o mono mone kona kiseche kania babu sani pesa moro mono gol kama ten Tony ndiye mano gol 3,000 kwa miyo ji transport odego mano wach mawinjore ube mano do le tang'o miyo kata sama dhi ot cha sama gocho ne Tony ndiye ang'o mone mako Simba ang'o mone kata gocho na wa late owach ni ava babu no kama kuzimbi nikech eni gocho ne dichiel ananga ma discipline anu kanya goni simu machaka goni be noera gi mano wacho ni mari kose gocho tokno iwinjo ok an ng'at man agochi achaka gochi ana gocho dichiel tadi to korima imanye kechim ang'ene dech jogo komanya mochopo sa chiemo ma olo pesa kase olo pesa sani koro giketho nyinga e media ni umari wiete kiano umari nega chaya umari uchako sungore umari kena ngo asungora kune musunguru une maunu gari une mono ko vyo wacho ni unu seta uchope pool agada pool agego koro strike to rutamuru ni okugol to wena uru freedom na atigi ngamo yiena nyalo tiyo godo ok ni ng'ata udhire ni mondo chunga kikati kode iwinjo geno ndese awinjo wadi tiyo wanyawe wadi tiyo kana ko tiyo Kenya ka wadi tiyo kata o wadi tiyo kata jamaa wadi skini nge fans abroad wadi tiyo wan nge fa wan ko ne moge mon kan onge bana masenga o ng'ata maneno ni atikiani wagocho gao wanyalo dhi gocho piny bed mayore ng'ata maneno na sungora ni kena wuo marach ani owang and kan oponi ati nena some days back
Nadhero ma wano ma jomoko kona ni bwana tim manyochi donje tim mar wuone dheri. Ibana wach instead mar mondo gikonya gin ibana wach ni ati tim manyochi donje ni dheri. Ng'ato kong'e ni ati sama you are mentally tortured kata mi mana ringo ok nyadhi maber. Ok nyal. Koro sane giwacho ni ati koro we waleng Omari biro ol. Omari wuoyo landowa. Alando kendo pod amedo lando nikech Tony nosiepena. But yo mogenya dhigo ogenya kasto ogocho ne osiepena te gochne nyaka mamwa mondo ibed mamau. Gochne nyaka babu bed babau. Nikech koro itemo ni ati poga gi Nairobi ok mari. Kendo Nairobi adar mana ni ati wuok ane madhi dala ok ni ati ni kiano genyo rido na piny. Awinjo kokono ji ni gino nwagolo legally mako mari neno ni ati oken kamano. To wadhi ka police. An ka police onge manyalo tere ng'ato. Kendo adwa ni wachni watieki. Jogi to werigo inano ng'ama osebedo ni ati kia ni nigi ich lit moro. Inyalo yudo ka police nyabedo kata jayath mipoko negi okrach. Ipani koni ati police ma jayath. An pod ayot. Kendo kumadhi ang'e ni pod bor. But weuru separed gik mok timre ni ati Ken Omari nokosonwa Ken Omari nwaluongo tamore biro an onge ng'ama oseluonga. Tony once called me nokorani ati odwa ni wamit kumoro. Up to date I've never been called, but ng'ata mawuoyo koda kona ni ati Tony noluonga tamore dhe okamor kuro moto mari ne ya kuno dok piny gimane janeno ero bagi sa dok piny ibedo piny kuro mono ng'eni ya wapimore wethi eri ng'ama wacha ni kama ero kana dongi ng'eni ya sama yuda kenda abiro sell ni the right part meka sama genye yudo kende obiro ang'o mamono somebody mama chwa enough luongo jogi ing'eni jogi boluorore MCC bo yudo manaka ng'ato wuondi ma sama un kode kiwuok ne Tony ndiye ma bo wuondo maka en koje managers the same iyudo ka ng'ato wuondi maka ir kanyo sama dwani kiane los ne advert kiana ng'anga kodok ir Tony the same aya fans tingeni wane mwachiko fans eno dhi neno koponi aketo gimoro marach kama wacho yawa marach yawa ok ong'e diri man kanyo one the artist one mwanya bet piny mo wach the truth man kanyo kwani ji adi matiyo gi thumbe ji e promotion ineno gima koro no gimobedo strike ne ma is a birthday an nadhi akaw video chata edit mana kuonde moko mono wuoye ka to being ni Tony mono post go apenji Tony ko post go to wacho ni ati we were brothers. Tony post birthday takao gir birthday no I edit mana kuonde ma wuoye ka taketo rachni kanye tandiko maber ni ati Tony ndiye ma birthday Tony ndiye mas birthday okandiko ni my birthday kata I was best MC kanyo ngeri kata kaniricho nyeni nitie chieng' moro na mako video mar Zak Opondo kamiel gi Len Porsche to akono Zak na di post Zak was not having any problem gi mano Len Porsche was having a problem iwinjo nikech nokodwa ni picha ne onene mbui koro apano dhio manya to koyuda to gocho ne ogenya ingeno ogenya no screenshot mana kako wacho ni ati ni Omari uket content ne kasto en advice mono miyo Len ni Len odhi ogolo picha ne Len odhi report video no ka YouTube mane paninga mano be paninga musiepni yani instead mar luonga ni Omari ni keto video moro mar Len owacho ni awa gino miele gol en advice momiyo Len ni odhi report malino penja ni to macho manager mkech anto kako kona tagolo video na koni no kaneno kumene miele no I'm sorry tagolo video koro dugo penja ni awa to manager ucha is he really manager concern you enemy ni nade donge na kone issue no mara birudaga chia lakini endelea haka ni akone issue no hata nonde isi hata alkora right wodu makorintho makoko nono 00 kaji oknyal bedo piny malosi mawinjre kara mano onge achiel ing'ama be ok nya choko ng'ato gibe koro leng' ya issue no kosetami gimodwaro ni wabeduru gi hera wabeduru wa support yana each other anaenda support Tony ndiye makata sani yendi support alo an ringtone na pod Tony ndiye manyaka sani kana be mare ni mana mare ringtone kumoro ineno kumoro mowacho ni
wapi MC Omari Nash poda keto nyaka chon ayro to ndiye masero mokolo nyaka akademi inero tume mar pamsi cha ema winjo kata Omari ni kose yawa tan jugo an jugo kelo dogna dogna sika pose te wabedru gi to jugo kelo no sani oket na claim na serucho gi wabedru piny koro ana kwage ne ya gigol na strike mondo ka gichak neno ka wacho nyengege to giwach ni bwana nitie kaka wuoyi ne ochawa mana ni iwinjo gini tok ni ati ne gilando nyinga ni o mano to gilando waposi negatively kendi mano to gimedo publicity mar chia bedo lo se kawere ikon jogo ni wabedru gi era an gima nyalo wacho kaka jabedo wach ni osebedo ka dhi around all along nyaka wawinje gi usago ma koro wachako donjo Nairobi pod wach ni dhi adhi mbele yawa to dong weche iloso koro gima nyalo wacho en niya winjruok ok nyal tamore gol no strike ka nyalore kunyalo gole kaka nuke ogeja no setting opiere ni okogol koro gol no urugino okodi bwana Nyakwara Lewi wo ine mono ogochi ni ketrete ni atiwe ya nyakena wo itie Nyakwara Lewi wo awe yanyi lo bas ara tingana maro mari kokidwa na yanyi gima simple ni gola strike to story wawe gola strike ngechka lo kaka Tony Ndiema wuoyo maiso ni makosa ken ma Tony Ndiema Tony Ndiema ngaber by the way makosa ma Tony to bad by the way wala wacha dier Tony to bad to wacha dier bo kaluoro wacha dier kaluoro gima ngeni makosa ma Tony Ndiema makosa en mar bulldozer ene mokelo issues kite gola strike we zigamba sisi wacho gani pride miyoga jidok pite idhi ketho nying Tony Ndiema dhi dok e lum nikechin gola strike story room fans ma Tony Ndiema dugir Tony Ndiema ngimo dhi mbele a post video ne kier chaki report yani report mukau YouTube no to mondo wamire uru 5 years kama wangi uru ne ngani noket ne strike ngani tinde ne kanye to ngani noketo ga strike ene kanye gik moko bedo solo tok kama neno ka wajno sani miyo Tony Ndiema ine owerne kombe okan ga diri bata winjo ni owerne kombe ok ni makosa ma Tony Ndiema ok ni okia wer but gik ma manager timo apa ni ngatmoro yago sim ka wacho ni ngata yela rate mang'eny ngano to kia karanga ng'a Kevin Ongenya neno winjo mana duonde sim to se judge ni ngano yerani oro muga bed mos Anthony ne wang'iyo go kaka nyathiwa kendo ne wari relate to the brotherhood but Charlie Ongenya nokdwa mano tok rach kano se thula moya e band Ongenya ngeni en kumoro moro mi penje en sitori mogoni en manani ati bonsa Tony machon kano chako ni walo kanariem kiani manager Tony machon no biro kani walo ni kiagine magigolo Tony nariem kianga kane dwa walo ka okro winjo wach na nariembo indangi bed manani ati ni gik misetimo minya pako en manariembo ji ebe kairiembe ya wadang beda ni ati inonge kuminya wache ni ati Omari kanu biro kaka walo nwaduoko chien tinde wawuoyo go maber Omari tindo luoro ji en ni Omari kanu okro winjo gima kone Omari nariembo mwachwake strike kendo okwadhi golo ke thuon gigo kobwogwa omedo alando pieri alando lundi we tugo gengema ngato Nyasaye kose mi matin tigi intelligence ni mar mondi push ngato mbele nikech kaka imedo tingo ngato male kaka imedo tingori kaka imedo duoko ngato piny kaka imbi dok piny okamor kendo katumed mana wuothe band temu tama tich Nyasacha pod ni koda kata pi1 na miwacho no pod adhi dok mapuonji ok ni ati ni ka korago koke stage to koro an empty headed no it is very bad it is very bad you know right no serious very bad ani wang ma comedy ma is no longer comedy okadwar fans okadwar followers akoni gi manie kanyo jatho mora misebedo promoted kata gi manager moro ni manager no kori loko ne pachi it is not good nikech iwacho ni gimoro ma mitimo ne ngato you'll be rewarded to kaka mai kako dwa tiyo gi nyithindo mabiro ni nikech koro sijui subscribers medore kori neno ni thumbeu nyochu wolo thumbeu uketo strike pod Nyasaye konwa kona ni bwana it is not like that pod wadhi mbele sani wan 8+ and we are heading to 10
Joma subscribe. Share mondo wachop kata 10k. Gilore ka ene 10k. It will remain to be a history. Ano kaluoro gan. Adhi adonga Chandra we kata film mar music. But was style ruap. Eyo angla ka onge gimoro ma ng'ato choko ji ni ati ni gimoro timore marach. Ni wachokore mana Saliel kende. Grube wa yaw mag kuoth. Grube wa yaw mag ketho nying jok mag kore kabiro. Walosuru mwaket chike. Makoro kaka na oponi me Umeri odhi marach. Umeri nikete buchi galamoro. Umeri bedo go piny kachiel. Iko ni Umeri timo mamarach, Umeri timo mamarach, Umeri timo mamarach. Ok ni ng'ato ka ng'ato wache nyake version. Nyaka nyako moro machalo Likitiga maonge gi makao odhi oketi kose migwarano mer wacho gik mofuwe nyinga. Malendilo. Wacho gik mofuwe nyinga. Ng'amo mer. Mok Omari ngadi gino giwinjo. Omari ngadi gino. Giwinjo? Ok aketo gini ni mondo kora sa unu gol sitrai. Kik ugol but style uru up. Were uru koda bwana ok ani kilasu mar laure koda. Un kilasu un laure uru gi joma idho gari. Joma idho ndege. Ng'ama onge kata mana pilot tulao goda ngo. Dongi naruka mano imbe irumo. Janeko tilawe dhigo kanyo. Janeke lao. Koka machua. Gigena titi morina gona. Iyo wang. Ane ya pokno wanga kama asiwinjo ka asebedo ga ka lenga but koro kako medo dhene. Ambe areso pon. Ambe uneno e jo Migori ma wigi tek ambe meda uru kanyo. In time store. Jo Migori ma wigi tek. Ambe meda uru kanyo koro. To gimedi nyadidi? Nyadire oba. Lego. We uru wacho ne yawo ne ngato secondol. Anan gi content ma kata sama kuma bede ni anyagolo content ma ngato nyier. We uru wacho ne ati ni kena yawo ne ngato scandal. Scandal yawo ne scandal yawo gi joma contentless. Onge gi monde kito bando senego. Anatiyo gi wiya sama ndiko, ang'eni gi mandiko no rach. Kendo ka ngato konini akuodhi mano ng'amoka noka kuodhi go. Ang'e maber ni pache this, ang'e maber timne no, aore ire gi rieko nikech an onge kaka yudi. Koro kosi ngato biro ni ati ni Umeri ne wacho kama ang'eyo. Ni na ore iri gino na kone direct ni Umeri oyanyi ni pieri ok ni ayanyi ni onge aora ni bwana yanyi na ng'ane ni pieri kaluore gik motimo iluongo ni jaote mofuo onge gik motim kora ore iwinjo niti katusi pena mang'eny mani marwake gruba koro awege gineno status na ok ni ati na fuo ang'e maber ni kakora bilokgi agologi message no dhi yudo nade koro message na dwano chop ni momiyo screenshot biro ni kikene ni ati ni kori pakori ni ati angi Umeri wacho gosiepe ne chopona jogo kosiepe na mago jok mwang'iyo go to nyalo yudi mapiyo nikech ushia go bushene awang kokunya golo na strike we live na we aine ka chandora we aine ka tho magole gazeti ni Umeri otho Nairobi nikech kech